Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda oyango chenro mar siro chiemb jopuonjre ma jo klas 12 manie sikunde mag piny owacho e lura ma Bondo. Chenro no geto reso jopuonjre ma sombgi siko rochore ka gilewo chulo omenda madwarore. Kane oloso e sikund sekondar ma Gota Biro, Ochanda ne olero ni omenda maromo milion 50 mane ichwalo ne chenro mag somo e sikundego koro dhi konyo mana jo form 4 kende mondo ores sombgi mondo gi ikre makare ne penj maduong' mar KCSE. Japuonj maduong' ma Gota Biro Senior Jeno Pondo orwako chenrono ka olero ni obiro konyo jopuonjre bet e sikul moloyo dok dala kinde ka kinde ka gimanyo omenda. Bende obiro kelo fungruok ne jonyuol e kinde ma jopuonj ywago pek mar ngima. Pes lunch mar higa en Sh12,500. Mano nyiso ni nyathi ka nyathi odong' gi Sh2,500 e higa kende. Ma biro miyo nyithindo gi bede school throughout ka gichiemo e sikul kae mok gimoro interfere kodgi. Jopuonje bende biro puonjo gi kendo ang'eyo kendo an gadier ni results mar nyithindo gi nyaka dhi improve. Nikech sani en dwe mar 6, piny gi dhi timo dwe mar 11. Obire sama chon kendo wacho ni timing mare no was very good. Chien kacha nyichore na konyo ga jonyuol chulo pesa mare chulo chiemo e secondary day schools. Ne opogore ga jonyuol chulo nus ta chulo nus. Kinde ma wantiere sani nyoni tiere lokruok. Wabedo kod jopuonj heads mag schools wano nyaka bedie gi lokruok matin mar mondo mi wachorgo performance. Nikech jomoko gi chien kacha ne ka koro migi pesa to jobedo mayom yom ok ti matek. So this review mwatimo sani en mar mondo mi next bang'e koa higa manyien to nyithindo duto wabiro keto kaluwore kod kaka gitiyo. Mama tiyo matek mayudo marks maber e kende mabiro donjo list mar joma bedo supported.